Haya, kwa dhimbele nyakura mungajwang jadek dinyime kod yudo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa bang' Kweth jonjore monjogi e gweng' ma Mshomoroni to kod junda e kar chung od bura ma Kisauni e kaunti no ma Mombasa. En gino makoro kelo luoro mokalo ne jodak makono e wirochruok mar arita. To kaka jafwambo marwa Mombasa Joja okolero, jodak dwani obila oti kanyakla gi jodak mar tieko timbe njore e alworano. Wuok e ode mantiere Mshomoroni Mombasa kogwen kar sa 11 kodhi ya ohande mar hotel ka en owuon to okia ni nodhi rado gi kweth jonjore momanore gi bete pelni kod arunge mane kiyo jogo ma mondo dhi e tich. Achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ka kier matrin magora piny e kaka gibiro ma giyako gichako tonga koro lwetena gi ageng'o ga wiya eka opanga lware lweta. To kata bang' goyo bade piny kane oseneno ni ne gin dhano moheo auchiel mane ok onyal ii godo, Joane Soyo masani dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa koni ne gikwale eka gichadhe nyadinwoya. Kapok gichako tonga kech aseneno pengni anyiso gikaw gima ginyalo kawo. An gi sim to an gi pesa to koro gikaw sim gikaw pesa koro kendo gichako tonga. Okay, so he has a lot of cuts. He has facial cuts. He also has cuts on his head, on the scalp. Those are going to be really difficult to suture, but we have a really good team in Coast General. He was bleeding a lot, and we've given him medication to stop the bleeding. We also want to take him to theatre so that we can stitch him. George Otieno modak e gweng' majunda e Kisauni bende koni ne omonje gi kweth rowere kar sa 3:30 motieno ma piny rugo kawuono e seche mane owuok e kibarua kodok e ode. Nyoro kar sa 3:30 kawuok e tich to nyaromo go jende moko moting'o pange to gichako mana beta ginene goya go pange ginene garungu ben nya duga podho piny bang'e gi kwalo ginene sim gi pesa manan go to nduru mana go dichiel chande jirende nyowuok bugerengo. En gino makoro jotelo e alworano ma Kisauni koni nyaka to koro jotend arita kawo matek mar kedo gi kweth jonjore go mikoni gin mana rowere ma pod tindo. Ni muhimu sana hili jambo la security liangaziwe kiundani zaidi kwa sababu mabadiliko inaanza na security. Mwananchi lazima arauke akatafute riziki. Na ikiwa narauka kwa mwendo wa saa 11 kama hiki kitendo cha asubuhi kimefanyika na usalama hakuna, itabidi sasa sisi tuchukue jukumu ya kuanzisha mambo ya sungusungu na tujilinde sisi wenyewe. Usalama huko kwenye tunaishi si mzuri kwa sababu 2 weeks ago, not 2 weeks, 1 week ago, wale vijana waliwasili hata pale kazini wakadhuru mama mmoja wakawa wanaelekea kufika kwa ile biashara yangu. Moko kuom jodak ma Mshomoroni kata kamano nyiso luoro magen godo e fulo jonjorego kata obedo ni ong'egi e kor gwenge nyaka e ute magidakie. Kechiro ka ng'ato itongo sa 11 odhiambo ting'e ng'ama otong'e no kendo ineno ng'ama otong'o wadu no inene kama ni en ng'ane motong'o ng'ane to kidhi ripote idhi wacho ni ng'ane motong'o ng'ane to kiny gokinyi yudo ka ng'ano ntiere kanyo kendo konini mana winjo ne ula. Okang' mar piny owacho wito kuchande chenro mar kazi mtaani gikoni an achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita. Tunaona serikali kuu na pia rais ameharibu security kila mahali hadi mtaani kwa kuondoa kazi kwa vijana. Sasa hawa vijana aliosimamisha watafanya kazi na hajawapangia watafanya nini? Anafikiria watafanya kazi gani isipokuwa ni kushika wale ambao wanaonekana wanaweza kuwa na kitu wamnyang'anye waende wale. Magi timore kwa natamalo maduong' mag jodak ma Kisauni koni gisekalo e lwet kweth jonjorego eko magidong' kod mbala kata lalo mwandu. Ni kama wanaingia sana vichochoroni na kutemu watu wanaotoka saa 11 kwenda sokoni, huwa ndo wanavamia wanakatwa. Hata mimi nikiwa mmoja wapo nishawahi katwa panga nikienda nyumbani kwangu. Hata hivi ninavyoongea nilipokonywa simu mchana ilikuwa ni saa 3:45 asubuhi nikiwa naenda kazini. Vijana walinitolea panga na wakachukua simu. En ywak mag jodak e alworani ma Kisauni makoro dwani piny owacho owuog oko motegno mar kedo gi jonjore machalni sani kendo ochako sieko kendo hangaisha jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.